manyien mag migago kokalo e Ramogi TV. Erokamano kuom yiero Ramogi TV e weche manyien mondo iyud ng'eyo makare. Komiti mar od bura mar somo koro dwaro ni piny owacho omed omenda ma iketo tenge ne siro somo mag joma ni kod ng'ol, to ahinya e sikunde manitiere bwo tenda kar tiegruok mar joma ong'ol mar Kise. E kindeni ma pod irito duoko mar jatend piny e wi paro manyien ne lokruok ne lai mag siro weche mag somo mar CBC, jakom mar komiti mar somo Julius Meli owacho ni komiti no biro chwalo e od bura paro mar chik mar sundo piny owacho mondo mi omed omenda ma iketo e somo mar jopuonjre ma ong'ol ma idendo ni SNE. Jood bura manochopo e romono ma Kise wacho ni nitiere dwaro mar jo Kenya rwako kendo hero nyithindo mane kod ng'ol mana kaka jowadgi mamoko. Jata tije ka Kise Laktar Noman Kiogora okwayo piny owacho mondo mi oket maino e bero somo mag jopuonjre mane gi ng'ol e pacho ka. Those particular facilities so that the special needs children need to be assessed at the county level. So there is need actually to develop a very strong devolved units of psycho educational centers in all our counties. These institutions also require a lot of resources on assistive devices. The assessment devices like brailles, like for visually impaired, the hearing impaired. So the government needs a lot of resources to assist learners.